Warwaki kendo e chenro marwa mar duol ma e ng'ama wabiro go godo mbaka kaka wendwa modhial Dr. William Oduol. To e kinde ma jodak ma Siaya medo penjo kama gavana margi James Orengo nitiere, jalup gavana ma Siaya Dr. William Oduol okoni omanyo yore mag chako timo tijege kaka jalup gavana ma Siaya kata obedo ni nyaka ne Senate ne duoke e apisi gavana Orengo to pok omiye tich moro amora. Oduol penjo gimomiyo spika ma Siaya kod jagoro mar kaunti no ema koro tayo chenro e kinde ma oyangore ni gavana onge machiegni. Walter Nyambaga miyowa ler mar wachni. Ling' mare kama niang' medo nyuolo penjo ni to en kama nade to otimo ang'o to mar ang'o pok oloso. Penjogo bende olwar ne jalup gavana ma Siaya William Oduol Denge kama entiere otimo ang'o to mar ang'o oonge apisi. Bang' Ramogi TV icho William Oduol Nairobi, Oduol ni kod dwoko mane? An pod ok atamora tich. Ja Siaya ong'eyo ni ng'ama nyalo konyogi kendo nyalo kelo lokruok madier en Oduol Denge. Kech cabinet meeting mondo obedie en ni governor o convene to ka governor onge to en deputy governor ema onego bed ni yango bet mar cabinet. Koro ka governor onge to deputy governor onge, cabinet ni to koro ng'ano ma handle cabinet ni? Wapenjo Oduol gimomiyo oonge apisi kendo ok otine jopiny kata odoko ni osara to modo. An kawuok Siaya nyaka ne Senate duoka pok orwaka maber. Ma ndalo moko ne noketna mana vijana magoge gi dongo dongo morito ofisa ma kiyiena ni mondo adonj. Ma ndalo moko adonjo mana kod OCPD, police ma Siaya kod OCS. Onge mar gavana osekelo penjo mathoth monywando koda ka kopo ni jalupne ne ogweyo tawo e yor apanda kose okono tich. An ing'e ni oyiera gi japiny. Awinjo ka ji mang'eny wachona ni mondo agwe tawo. To gwe tawo no mano ng'at manyap moluoro lweny. To an asendhuno denda ba awinjo ni ok lit. Kendo pi wang'a chwer nikech adwa ni mondo ati ni japiny nikech an achandra an an wuod joringi. Kagwe tawo to jo mibadhi dhi kak Siaya kendo gidhi hinyo ja Siaya kabisa. Oduol okoni obiro mana gweyo tawo ka Orengo bende ogweyo tawo. An ok ogwela, an oyiera kod jopiny ma nyinga kod nying Orengo ne ni ballot paper. Picha na kod pich Orengo ne ni ballot paper. Ayie mana gwe tawo ka wadhi e dala kod James Bob Agri Orengo. Oduol kata kamano koni oseloso kod seneta ma Siaya Oburu Oginga kendo odhi chako manyo tudruok e kinde kod gavana Orengo mondo odog e apisi mar tich. Nyocha romo kod seneta marwa ma Siaya, Daktari Oburu Odinga. Michael ne wago mbaka goburu maber ma wawacho weche meke Siaya. An gi geno ni Daktari Oburu kod Senate Committee mar Devolution kod Intergovernmental Relations dhi kelo kwe e kinda kod gavana Orengo mondo watin jopiny. Korka spika mar od bura ma Siaya, George Okode, okoni Orengo ni kare kendo ni oko mar Kenya, omiyo ng'ato kik tem keto siasa kata par ni fuok moro nitiere apisi mar gavana. Jomoko penjo kuma gavana nitiere to wachno nwasewacho chien kar kacha ni gavana ma Siaya nosenyiso jotelo ma Siaya, sirkal ma Siaya mar Assembly kod sirkal ma mare ni owuok odhi oko matin e wechene mameke mameke ma kizungu luongo ni binafsi, weche mameke owuon modhi timo. To kata kamano pod otayo sirkande kaka dwarore. Bedo ni oonge ofis no ok omiyo ji ratiro mar fuong'o wach. Walter Nyambaga, Ramogi TV.